nyaka sani koro nitiere skunde moko ma pio oula pod opong'o, nitiere apeyni moko kaachiel kod olalo moko ma ok nyal lure e yo makare. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nogolo lendo ni nyithindo yepo chieng' wuok tich, to magi duto wacho ni en tok lalruok mane gibedo godo koda bad migawo ma koro chal mar kor lwasi ma koro seche moko wacho ni koro koth ok bibedo mang'eny ahinya, koro yaw skunde. Be naneno kanyo ka kwan jogo mosewito ngimagi kaluwore kod midhiero mar pi oula, kaluwore kod wach mawuok ka sirikal en 250 kod 7. Kata kamano adwa ni wang'i ane pichni mantiere it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5, mano mar gazedni mar Daily Nation, mar mondo mi wang'i ane kaka ne gimenyo moko kuom skunde ma nyaka sani koro pi opong'o, makelo penjo ma koni kod kocha ni koyaw skunde nyithiwa biro bedo e skul e yo machalo nade. Nitiere skunde moko Cleophas chope okethore, nyithindo kodhi e skul gibiro bedo ka gitiyo kod chomage mage achiel kuom achiedh nade maringo e pach jonyuol gi sani. Kopogore kata kod fi, jonyuol moko wacho ni nong'iswa ni biro bed kiyawo skul further notice, sani koro buog gi niero wuok tich ochopo, joma nosechamo fi dwa winjo matek. Jino wacho ni this is the shortest further notice ever are chieng' independence, wacho ni kama nitie sani okoni further notice irito mo dweche okal kare mana ghafla bin vu koro kama gintiere kanyo giwuok kendo gichomo kendo adier ni skul momi pe kar ka Joyce Makobura primary entiere Ahero, kendo mane chal mar skul kendo picha no ken picha moro machon, picha ne mana machiegni wacho ni kochopo wuok tich penjo mantiere ni kodhi weyo chwe koso bedo kama chal nade. Chal mar chocha bende ok en moro makare, nyathi dhi e sikul, waseneno cases mamoko ma sikul kata cho mar sikul sianyore. Sani wantie gi sianyruok mag lowo bende kama oganda wasomo kata kaka luo kende nitie nyaka konde mamoko ma pacho ka bende oseket ikruok ne makare koso neno ka skunde yawo podi klese koth podi medo go nyithindo pi dhi medo donjo e klese kama gintiere, to tuoche matuch sani ma osewach ni ero nyaldiema nyoro ne cases 34 e kaunti ma Tana River. Odhi na kodonyo counties mamoko koso dhi bedo e yo machal nade. Awdani mondo mi chieng' moro ka sirkal chiwo milome makama giloso e yo moro makare, mana kaka ne giwacho ni koth dhi nyime, jokor lwasi bende oseloso kotenore kod chal mar alwora ka giwacho kanyo ni ero koth nya bedo ka dok piny, to nyaka sani wang'e mabe nitie migepe mopogore opogore mosebedo ka chwalo kony Joyce. Wan gi NYS, wantie kod KDF kata jolweny ma pacho ka, en geno ni kata chenro gi pod dhi nyime mag yawo skunde pod gidhi chwalo kony madwarore ni jogo ma okale midhiero mopogore opogore. Nitie Joyce skunde kata gweng' mangima ma gigi mag somo duto ne ogol gi jogi dhi chako ngimagi e yo machal nade. Nitie seyo ma ochiw ne sirkal, ng'eni mana ong'orangi kinde mabiro mbele ka, to kata kamano mane kama sirkal bende koro oketo jonyuol kod jopuonjre mamoko nyaka sani koro osechako pango chenro mag dok go skul. Moko maling' kono ne osechako dok e skul. Skunde gi ponono gine giepo chon. Ma en kwalo ng'wech koso en bedo kama chal nade, warita ne wuok tich ka to kopogore kata kod skul ma nitiere kaunti ma Kisumu momeny kanyo, nitiere skul moro piny kae mano ma yudore e kaunti ma Nakuru, kwa nyalo mana ng'iye kanyo owach kae ni mano en skul mano mar Muslim Primary School ma yudore Nakuru West. Ma odiochieng' manyoro ka nitiere jonyuol moko ne gidhi e skul kanyo mar mondo mi ging'i ane chal mar classes makamago, to kineno podi pi opong'o klas makamano, en mana pi ichodho kaachiel kod chuodho. Tiwacho ni kinde ma magi duto timore nitiere jogo madhi e skul, nyithindo madhi e skul to dok pacho, mago miluongo ni day scholars, ma koro iwacho ni nyalo kale midhiero mang'eny ahinya kalo ni gine ma gitiyo kod apeyni mathoth e pacho kae. Wati kod ranyisi ni nitiere kata olalo ma nyathi onego bed ni luwo ka dhi e skul. Olalo makamano seche moko kethore, pok olose e yo makare. Nyithindo makamage miwacho ni biro bedo ka kale achiedh nade mathoth ahinya e kinde ma gidok e skul. Omiyo sirkal onego bed ni ng'iyo gigi duto kapok gi kata obedo ni ne gise wacho ni biro bed kiyawo skul, onego bed ni mago bende inono. To kapod wantiere wechego motudore kod midhiero mar oula Cleophas, adwa ni wadhi it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7, nyaka sani koro nitiere dayo moro kae ma koro otemo paro gino manotimore e kar dak ma Mathare e kinde mane oula oywero jodak e kar dak ma Mathare. Dayono miluongo ni Salome Anyango ma en notony kowuok e lak tho e seche mane oula oywerogi mano chieng' tarik 23 dwe mar 4 mano higani, e kinde mane aora Mathare omuomo kendo ywero jodak e kaunti no. Owacho ni en koth nochako chwe, to koth makamane kinde mane ochwe
pi donje ot to pi ochako gi chopo e tiendi, ochopo e chongi, kaeto bang'e ochopo koro oimo dendi te. Wacho ni en noyudo mana yien moro emano mako, emano miyo tony, kata kamano nyare kaachiel kod nyakware to nowito ngimagi e masira makamano. Magi moko kuom lit ma jodak ma Mathare kale gi sani ka giparo midhiero mar jogegi ma owito ngimagi kaluwore kod masira mar oula. Cleophas. En midhiero moro ma wacho ni nobuoge ahinya. Bende kolero ne gazet mar Daily Nation, sigana ni mondika kod Ellen Shikanda. Wacho kaka ni bang' timo nonro kata mag luwo koth kane medo chwe, gini ne medo mana idho, wuok e tielo, ombong' tiendi kanyo, to idho chongi, ochopo e nungoni, kineno kama entiere kanyo, moko idho ochako chopo nyaka kama mesa ntiere, noketo ngimano bedo kama tek ahinya. Mag en nyare ma bende ne odong' kanyo ka koro gitimo twak makende ka gintiere Mathare 4A mano odiochieng'no manyoro. Yangore bende ni Anyango nochako mana go nduru, mano Salome Anyango, kendo jogo manitie kar kanyo ne temo mondo mi ochopi, omedo kanyaka gi lemo mondo mi ngimane oresi kaluwore kod koth mane medo ketho mwandu mopogore opogore kaunti ma Nairobi kar dak ma Mathare. Bende wacho ni en oting'o kata gino mano mako, mano konye ka koro entiere wuok, mano dong' kanyo ka koro neno ka pi bende osechako bedo mathoth ahinya kendo ot bende koro ruombore. Wacho ni nomako mano yien moro emano yudo kar kanyo, ma yien no bende nowuok e ode, manyiso ni mano kende gima nomako kanyo mane nyalo bedo kacha ka okonyore godo e kinde mane gigi timre. To sigana ni bende ka ondike odhi nyime ka imanyo paro mano mag jochan bombe. E sigana ni nitie jal mong'o ni Sylvester Kasuku. Sylvester Kasuku ni en urban planner ma bende puonjo Mbalariany ma Nairobi. Owacho ka ni nitiere master plan ma boma ma Nairobi monego bed ni loso kata ka irieyo. Wacho noti kode mogik kata kanolose higa mar 1905 mon 1905 mane kama nolose. Iwacho ni the big dream ne ntiere kar kae mar keto Nyakareru e town, mano kama nigi ntiere kar kanyo. To sani ka itemo nono thuolo ma oganda ntiere godo, boma oselosore kendo nitie ji mathoth ahinya modak kar ka. Joyce en adieri kuom gini mowacho, nitie master plan manolosi kod joma ni gin settlers, ne gin jo wasunge manobiro e piny Kenya. Kendo gino mane giwacho nolose mar bedo kacha thuolo mar higa achiel. Ne master plan manolosi e higa mar 1926 27. Kendo kanyo iwinjo kanyo ni nitiere chenro ma oganda mathoth ahinya mane nitiere kaunti ma Nairobi. Kendo nok ging'eny, ne gitin ahinya. Sani bende oganda omedre. Debe ni koro imedo lose mondo mi one kaka inyalo yaw boma ma Nairobi mondo mi kata ka pio ula biro oganda obed akicha. Nitie ji mathoth nyamo golo pachgi e sigana ni nyakoro moge jo nonyanena ne thuolo mar neno sigana ni yo makare e ite ni mar 6 kod ite mar 7. To kapod wantiere ite mar 7 kanyo Cleophas, sani koro wang'eno odiochieng' ma kiny en odiochieng' ma koro piny owacho ma pacho kae oketo tenge, no bro bedo public holiday. To public holiday ma kamae owach ni en mano mar paro jogo ma owito ngimagi kaluwore kod midhiero mar oula, kaachiel kod mano mar pidho yiende pacho kae. Nitiere jatend migawo mochung' ne weche go mag alwora e pacho kae maket picha ne kanyo, mano Soipan Tuya. Nyaka sani koro wacho kanyo ni otemo lero gimomiyo onego bed ni wapidho yiende mathoth wan kaka jo Kenya e pacho kae. Nyaka sani koro sirikal nitiere kod geno ni odiochieng' ma kiny ibro bed ka ipidho yiende 200,000 ma ibro bed kipidho kaka chieng'no mar yango odiochieng' mar pidho yiende pacho kae, kaachiel kod paro jogo duto mane owito ngimagi e midhiero mar pioula. Sani wang'e ni gin ji 257 ma osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mar oula. To wang'e ni magi duto bende jatend piny Kenya William Ruto nowacho odiochieng' manyoro e kinde mane entiere kar jot mare mano ma State House bore Nairobi kae, mowacho ni mano en chenro maduong' ahinya, mano tree planting program monego bed ni konyo e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Omiyo odiochieng' ma kiny Kwaramugi Ejwang' jatend piny Kenya William Ruto noselando ni en public holiday mar paro jogo mowito ngimagi e midhiero mar oula, kaachiel kod pidho yiende mar mondo mi wakeda kod rakruok mar chal mar kor lwasi, ma kowach ni kopidh yiende to bro konyo e kedo kod climate change, ma bro miyo seche moko kinde mabiro mbele ok wabi neno midhiero mathoth mikelo kod pioula maket kod mano mwanene higa ni. Cleophas, adwa ni wadog chien nyaka it gazet mano mar 2, mano mar gazet ni ma Daily Nation. It gazet mar 2
bende nitiere wach moro magazedni ma Daily Nation nomenye ite mokwongo manen kalure kod familia moro sani koro gikwayo konya ka gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto bende koro ochwalane kata oti kod teko mare ma kaka jatend piny Kenya mondo chopi winjruok kod pinyno mar Saudi Arabia mondo omedgi ndalo mar choko omenda magidwaro mano omenda maderom milion 123 makoro familia mar Stephen Bertrand Muyako mong'ere kaka Steve sani koro dwaro ni ochoki mar mondo mi owe wuodgi no thuolo wuodgi no otwe e jela e pinyno mar Saudi Arabia ka itude kod neka mar jago moro familia no kokalo e kamiti mano kamiti mane ochuog kanyo mar Bring Back Steve Campaign Committee nyaka sani koro gikwayo kony kowuok kuom jo Kenya ka achiel kod jatend piny mar mondo mi okonygi e midhiero makoro juko gi ne Cleophas to bende gigone oganda erokamano mosebedo kachaka konyogi e choko omenda mopogore opogore mondo mi ogol wat mari mantiere piny mag Gulf kinde ko kanyo weche gi mag M-Pesa ka ginya bedo kanyo ka gichoko gi achiel kachiel kata kamano en gimoro miwacho ni pod gimedo kwayo kony ka kuom jo Kenya mamoko bende to wacho ni en rem mano maduong' ahinya wacho ni ntiere thuolo manya bedo kar kanyo wacho ni ntiere tarik 15 mano execution date mabende nitie kar kanyo iwacho ni Stephen bowito ngimane iwacho ni Stephen will die by the sword en sigana moro ma osebedo kanyo ka giluwo ahinya kuom thuolo moro malach to kar kae nitie oganda mathoth manochopo kar ka twak gi ute fwambo mopogore opogore min mare ne nitiere kar kanyo mano Dorothy Kwenyu nitiere Bring Back Steve Campaign chairman mabende nitiere kar kanyo Joseph Odindo kaachiel koda ka watne machielo mano wuode machielo mabende nitie kar kanyo kaachiel koda ka jatatije kata jachung weche maduong' e kambi mar Nation Media Group mabende nitie kar kanyo kane gitwako dute fwambo en gino omenda ma idwaro maromo milion 123 en omenda maduong' ahinya makoro nyaka sani kama gintiere kacha Yemen gidwaro kanyo mondo neni adiere ratiro bende oyudi e kinde madwarore koro en moro mapod irito sigana no nitie kanyo ite mar ariyo iwacho ni nyaka sani nitie jogo mago mosebedo kacha jela mano kata kama nitiere Stephen mabende en wuode jafwambo matuklu mano Dorothy Kwenyu Musopole mabende osebedo kanyo en e jela e Saudi Arabia kuom thuolo mar higni 13 mabende sani no kete kacha iwacho ni donjne nikech nek mano mar jatishu wadgi mano mane gitiyo godo kar kanyo e pinyno mano mar Saudi Arabia mano kama gibedo kanyo en jalmo kanyo ni en japiny Yemen mano ni kanyo Saudi Arabia mano Abdul Halim Mujahid mano igni adimo kalo gini igni moyo 12 mano kineno en higa mar 2011 mano kama nitiere kar kanyo koro en gimoro ma irito ne giboyudo omenda ni ka kinde no pok ochopo wan gi ndalo manok ahinya Joyce nikech wang'e ni tarik 15 en chieng' tich adek mano juma manyien mane momiyo gikwayo jatend piny Kenya ni kanyalore to ochwal ne gi tarik makamano mbele mondo gin kaka familia gine ane kaka ginyalo choko omenda makamano nikech giwacho ni deadline makamano mar tarik 15 ma en chieng' tich adek juma manyien en mano mapiyo ahinya boyudo kapok gichoko omenda makamano kata kamano wageno ni jatend piny Kenya seche moko biro bedo ka winjo dwa kwayo margi mondo olos koda pinyno mar Saudi Arabia mondo ne kenyalo chwal ne gi ndalo mbele mondo gine kaka ginyalo reso wuodgi makoro gin kaka familia ok de gigomb mar mondo mi Stephen maja higni 50 owit ngimane e yo machalo kamano kata kamano Cleophas kwa weyo tengi wach makamano piny kanyo bende jatend migawo mochung' ne wechego mag wuoth Kipchumba Murkomen nyaka sani koro onyiso duol mano mar National Construction Authority mar mondo mi okaw okang' mager ne midusa mane ogero ot mano ma udhiro mane oruombore piny mano chieng' tich ariyo gotieno mae nowacho e kinde romo kata e kinde mane oyaw romo mano mar Engineer Partnership Convention mane timore mbalariany mano mar Dedan Kimathi University of Technology e county Manyeri nyaka sani koro dwaro ni omanye midusa mane otimo construction makamano mar mondo mi okawne gi okang' mager kalore ni Lwara mano mar
ot makamano mano rofa ma en mara 5-story building ne en gino ma bro bedo ka kelo lal mathoth ne jodaka mane odak kanyo. Wach makamanya Karamogi Jwang inyalo somo it gazeta mano mara ariyo mano mar gazeti ma Daily Nation. Be naneno kanyo kanitiere bura mano mar Sharon Mada Obado was in Nairobi mano kaluwore kod bura ma podi dhi nyime mano ma itudo godo mane en governor e county ma Migori Okoth Obado. Kata kamano iwacho kae ni former Migori governor Okoth Obado ne nitiere kar jot mar Raila Odinga ma Karen e county ma Nairobi kae e kinde mane onega Sharon Otieno mano dwe mar 11 higa mar 2018 mane en kaluwore kod aneno mane owache e nyim doho mano odiochieng' manyoro. Wang'e ni ma en bura mosebedo ka yuare ahinya kuom kinde malach. Kata kamano wageno ni gikone familia mara Sharon Otieno bro bedo ka yudo ratiro margi kata obedo ni nyargi nosetho mar mondo mi ging'e ane adiera kotudore kod tho mano mar nyadende Sharon Otieno mano timore higa mar 2018. Cleophas adwa ni wang'e ane machinglo moro kata katun mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Kapok waketo tenge Daily Nation wamula ne bende The Standard ama piyo piyo machinglo makamano kata katun makamano mantiere it gazet mar 15 en kotudore kod winjruok mano bedo odiochieng' manyoro e kind riwruok mar lakteche mano mar KMPDU kachiel kod migawo mar thieth kod duol mar governors e pacho kae. Aneno kako ndike kae ni the climb down. Kora kia ni KMPDU ema olor piny nikech pod aneno ka jago moro kanyo ento pod oidho ngas chal ni ento pod odwa dhi malo kose nang'o Cleophas. Ka ntiere iwacho ni ichopo kar kanyo ni siemoni ino jok mantiere tok Susan Akumich ng'ama chal kode kanyo ng'ama to chal gi e guru ndio ng'ama chalo moidho malo ka en ong'iyo kanyo ni jogi to sign ang'o kama entiere kar ka. Koro KMPDU security chung margi motegno ahinya kotene kod ng'anyo mag lakteche kendo en kinde mane koro gilor piny gin giwuok joka pod dong' malo kama entiere kar kacha to iwacho ni ero wan kama wantie warito doho mondo chiw ng'eto margi. KMPDU oselore ngas gi onge ng'ama odong' kar kanyo. Return to work formula ero gikete kokgi kata kamano wacho ni ibo wache kendo ne gisaini gigi under duress koso ne chuno gi e chenro gi duto kata kamano en marito mondo wane ni gichal nade. To kineno ng'ama oidho ngas kanyo Cleophas ochalo ng'ama buok ni to ma en ang'o ma jogi kete winjruok. Onyalo bedo ni gin jogo ma seche moko gima ichwe kogno no gin seche moko nyalo bedo ni mano owegi oko. Kata kamano en gino makare ni gikone to lakteche no yie mar dok e tich bang' odiochienge 56 magisebedo godo e ng'anyo e pacho kae. Midhiero mopogore opogore jopiny osebedo ka kale ka gidhi e ute thieth to ok giyud thieth e yo makare. Mago duto Karamogi Jwang inyalo somo e gazeta mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Cleophas adwa ni wamula ne gazeta mar The Standard mana mapiyo okinyi makawuono kapok wadonjo kata kapok aduogo kod twak mokwongo. It gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard oting'o gino mok adwa kata ni walidhe gazet mar Daily Nation kalo ni The Standard ema neno ka koro onyiedhe e lela e yo makare. Manen kotudore kod twaka mar thicho oko jatend migawo mar pur e pacho kae Mithika Linturi. Malo kanyo kineno gin bende gimulo weche mag lakteche dok e tich tok ng'anyo margi mar odiochienge 56 nitiere weche mag dok e skul ka bende wacho kae ni schools reopening headache for students, parents and teachers kaluwore kod oula ma pod nitiere thoth skunde kata moko kuom skunde ma pacho kae. Kata kamano wach makoro gi menyo maduong' ahinya en kotudore kod mano midhiero masani koro okwako jatend migawo mar pur e pacho kae Mithika Linturi. Iwacho kae ni Linturi love affairs cloud ouster trial. Matene ni nyaka sani bende nitiere ng'ama Linturi seyo mana en jaode ni ema seche moko koro tudore kod midhiero makoro make mar mbolea mabandia. Kata kamano no ka gazet ni mar The Standard bende Cleophas oketo weche moko kanya 4 mago makoro itudo godo kata grounds for impeachment mar jatend migawo mar pur Mithika Linturi. Gimono ne Linturi kanyo neno gin weche moko 4 madongo ahinya mantie kar ka. To kata kamano jal machwalo motion ni kata twak mar golo Linturi e apis mare jodura ma Bumula Jack Wamboka owacho kania it's unfair to keep dragging the good lady Marian Keitan. Owacho ni mata machalo kama. Owacho kanyo ni ukiachwa achika, allow her to move on. Mano kokono Linturi ka entiere kar kanyo. To weche mamoko mapod donjo Linturi Kenya no kar kamo kongo en dhi mar katiba ma pacho ka kachiel koda ka puodho weche go mag
nyiepo mag mbolea mabandia gi NCPB kar duol dero maduong' ma pacho ka. Machielo bende en mar bedo rem chopo e winjruok kata bedo e winjruok moro makare kod jofwambo. Jofwambo ema nogolo sigana mar mbolea ni. Ahinya kubedo kata kodwokre kodgi mokwongo kodagi ni gima otimono ok en adieri mar wach. To gima ber ni gino manotimore en ang'o, mano mantie kar kanyo, kaachiel koda ka rem nyiso nyadhi mare e ofis ma entiere mar bedo jatend migawo mano ka entiere kar kacha. Wacho ni mano nogo chiwo public confidence ahinya kuome kata bedo gi chir kuome. Ka mar ang'wen mantiere kar kanyo nitiere weche mano chwalo ne komiti ma ochung' ne od bura mane rango kaka igolo kata weche mag mbolea gi ni gin to gin mage. Wacho ni weche mano chiwo nok gin mag adieri. Iwacho ni Wamboka kane loso nyoro, wacho ni jod bura 149 ok debed ni giduto gineno ni ok itim tich. To chieng' no nitie jod bura maromo 24 mane onge pacho ka mabende nokwayo thuolo mondo mi oluto ombulu kata ka gintiere oko. En penjo maduong' mantie makuro ng'ano dhi medo luwo Joyce ka warito komiti mondo tiek report margi. Hai, Nyakora Mugiajong mago duto inyalo somo e gazeta mano mar The Standard. Wang'isi ni weche mag gazeta mar The Standard omulo kinyi makawuono ket kod mago ma gazeta ma Daily Nation omulo ka bende nyaka sani bende nitiere kwayo mano mar familia ma waseng'isi ni nyaka sani koro ywaka mar mondo mi okonygi e duoko e pacho ka e wuodgi ma koro twe jela e pinyno mar Saudi Arabia. Cleophas wachni mogik waloro nonro mar gazeta. Nyakora Mugiajong onyo gazet siling 60 Kenya ka intiere oko piny ma Tanzania inyewe kacha siling 1,700 mano kama intie kata gibedo kod ng'eyo. Jok mohero tuke moko bende nitie ga toke ka. Wacho ni samoro inyiewo gazet ok ni isome tinyewe ka mondo mi tug tuke moko mopogore opogore. To ok daher tieko moka wacho ni ne wan ka gi weche mag tuke mana chakruok mar juma chieng' wuok tich. Kendo gino mane walose iwinjo kanyo ka iwacho ni thuolo mokwongo en ni alot mocha ema tero kuon. Nitie jatugo mano bedo kanyo ka nowuok manyu ka ochae Jadon Sancho. Kendo sani en e final mar UEFA Champions League. Gigolo PSG mano bang' tugo margi mag semi-final tielo mar 2. Wacho ni en loch moro ma ipenjri ni kane en manyu ang'o mane time to kodhi kocha en mane. En puonjruok kendo en siem ne jok moko. Seche moko kumodhi eche yudo coach makete tesre otiegore mang'e. Ponono intiere kumoro mitie to jogo ok odewi. Jogo ok ne berni. Jogo ok ne gino ma itemo timo e yo makare. Ok ochuno nyaka ibed kanyo. Samoro kanyo onge nyota mari. Nyota ni nyalo bedo kumachielo. Wuog idhi many kumoro machielo. Ka ineno ka gima kibet kanyo datich nyalo bedo ka irocho. Kik isik kama ineno ka gima idhi bedo kanyo kod achiedh nade kod dangni mag paro. Mano puonj masomo kawuono. Inya bedo kumoro ka kiny intiere kumoro timo maber moloyo kama nintiere. Ok en ni imedo gimoro mopogore pape moloki. Aya, erokamano ahinya Cleophas. Mano jip makare ahinya michwalo ni Nyakora Mugiajong okinyi makawuono. Yeno mar mondo mi akaw yueyo madundo gi kanyo Nyakora Mugiajong gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Akaw yueyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny kama wanono chal mar Kenya. Kik idhi mabor.